Honro. Achiche ariyo onegi kod jopiny kar dak ma car wash Manyata boma ma Kisumu. Kiny ma piny orugodo kawuono bang' timo monj e od jadak moro e bomano kendo kwalo mwandu mopogore moting'o televisen, masinde mek sitima, wuoch kod simbe ariyo. Kata kamano adek kuom achichego to pok oyudi kendo nonro margi dhi nyime. Ka ariyo manonegi to ringre margi nosechwal kar kano ringre ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Jalup OCPD Tesendo Bilama Central boma ma Kisumu kane wuoyo kod jofwambo wacho ni pod gidhi nyime mar timo nonro ewi wachno kendo achije mapok oyudi imanyo. Bende ojiwo ni gidhi neno ni arita e boma ma Kisumu obedo makare. The residents raised an alarm and they pursued these robbers and they cornered them at a place called a car wash area where two of them were fatally injured. The bodies were removed and taken to Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital mortuary, awaiting identification. 3 of the robbers managed to escape. As I'm speaking to you, they are being pursued by our officers, and I wish to assure the public that the police are doing everything at our disposal to ensure that we bring these culprits to book. We wish also to advise that the public should not take the law into their own hands in respect to such incidents.